Kwa dhi mbele nyakoro mga juang jokanyo imigao mar somo medo nyiso luoro midhiero mar somo ma okwako jopuonjre moko e pinje mag Afrika. Pinje auchiel kamoriwo piny Kenya kaachiel kod riwruoge moko ma ok mag piny owacho obago romo mar twak ewi kaka inyalo kony jopuonjre somo kod ndiko maber kapok gin e klase machien. Mabiro mana dweche machuok bang' riwruok mar Zizi Afrika golo duoko mar Nonro mane gitimo mayango ni atamalo 40 kende mag jopuonjre mag gred mar 4 piny Kenya ema nyalo somo kendo winjo gima gisomo. Migao mar somo e pacho ka osingo mar kete tim paro mibiro chwal negi bang' romo ma kamano. Is going to address many aspects, among them the reason why we are making such slow progress in getting all the children everywhere to learn at the foundation. We know that we have a big gap in our country. Looking at the latest USAWA agenda report of 2021, only 40% of those children in grade 4 are able to read at grade 3 level. The truth is that the children of the able parents are able to read and write. As we go out there carrying out quality assurance and standards, we go into some schools that your heart cries that the standards are what they are in our public institutions. Ramogi chenro mag somo no bedo